Mar jodong Luo wacho ni ng'a mowinjo bed ni bedo kode instruments mag power. Kuom ranyisi kaka Nairobi ka untie kata kaluo kata bedeu mamoko, ng'a mowinjo bed ni kano instruments mag power manyiso gweth mar oganda gi juogi mar piny mar oganda. Mago koro idhigo tiwacho ni ma koro juok piny kata juok oganda oyie ni mondo otim kama kaluwore kod duol mar jodong Luo. Wan goga i Nairobi ka mosesidhi ma osemi thuolo mar sidho ng'ato ang'ata. To pod kapok osidho ng'ato ang'ata, pod nyaka oyud authority kowuok kuom jotende, headquarters of Fafa, ni to ng'ama isidho ni, isidho e kiwango mane? Nikech waseneno joma sidho nyaka chief, sidho nyaka sitho tinde en aena gimoro machalo achala gir tugo. Koro ok en gima diwuog awuoga e odi tidhi sitho. En gima wawacho gi dholuo ni juogi, spiritual. Koro ng'at misidhono nyaka obe obed ni to isidhe e kiwango mane kata kidienje mane, odwaro bedo ang'o, en ng'ama osetimo ang'o, en ng'a. Koro nitiere moko machalo achala tuk nyithindo, koro wabe waneno gi anena kaka uneno gi. Utime ang'o? Kama nyiso ni pogruok nitiere nyaka e jodongo ka minyalo tim gimoro ka ok uriworu e paro. Ma nyiso ote mane ne jopiny. To udwa time ang'o kata ka magi nosetimore? Gin okenge mage mudwa ni mondo ukaw? Tayari kamoro kamoro nitiere chike omiyo wan kod katiba ma waluwo mwatiyogo. Ng'at moketho katiba nitie kum. Richo ka richo nigi kum mare kamoro amora. Koro kiwuok in idhi timo gik moko oko mar chik to ikumi. Koro kumo ka kum ni kod kaka itime. Nikech mae en telo mar oganda. Ichalo ng'at ma otimo gima ok nie laini kod kaka oganda onego bed ni wuotho, dak kaluwore gi gik ma awacho mag luoro lwar, dak achana, rito piny, timo liswa, lamo Nyasaye. Koro mago nitiere hatua mibiro kawo ne jok motimo gik man oko mar chik. Erokamano ahinya jaduong' kendo ruodh goro mar duol mar jodong Luo bade ma Nairobi ka. Nyakwar Ramogi wadhi nyime kod twak kod Peter Ahago ma en ruodh goro kaka osewacho. Winjo kaka owuoyo kendo chano wechego kaluwore kod katiba margi. Nyaka gie sani, bende nitiere rombe ma utimo kokalo e bwo chik ma maru?